Kamia achiel manie pachoka 76 ok dwar gamo remo kata dwaro deko gamo remo. Kata kamano, kowuok e kwan ni mana 62 kende ema komo nyuol e okenge mopogore opogore ka kwan modong' yudo iye ma ok giikore ne. Ma irien kaluwore gi nonro mogol gi migawo mar thieth mogol ndalo achiel motelo ne yango odiechieng' mar komo nyuol e piny mangima. Kaluwore kod migawo mar thieth, gin kod lek mar duoko piny kwan mar mine ma pod ok ti kod yedhe mag komo nyuol kowuok e atamalo 14 nyaka atamalo 10 kochopo higa 2030. That 46% of the women do not require more children. 30% still require children, but they want to space. Therefore, this one gives 76% of the population who require contraception. That is family planning. So with 76% who requires contraception, it means that's a big